Kamagi ogandawa kama gintiere. Jonyuol nitiere gi ting' mane mar neno ni dhokni bende oriti e yo makare? Seyo ma bende ibiwo ne jonyuol gin e jogo madhiro nyithindo mondo mi owinj ane yore mopogore opogore ma ginyalo bedo kacha ka gitudore godo e kinde ma gintiere e miere kata ka gidok pacho ka giwuok kuonde mag tiegruok mopogore opogore. Tiyo gi dhok mopogore gi dhogno mano ma dhowa ka wan dho joluo kama wantie. Ni ng'ato wacho awacha dholuo kowuok sikul, inene ka ng'ama odok chien kata en dok chien moro. Iwacho ni wacho dholuo ok tiende ni an apuodho. En mana gino ma bende daher mara mar wacho. Sani wantie gi kidienje ma dhokni ok de giwache. Gidak e bombe, gidak kuonde mopogore opogore. Odiochieng' ma kawuono chieng' Utamaduni Day. Kawuono gintiere pacho. En thuolo monego okaw mondo mi oganda owuo awuoya dholuo kata kokia ochak achaka puonje to en culture moro monego obed ni dhi adhiya nyime kata kama gintiere. Tabu mantiere Oluoch en ni jonyuol manie tieng'wa ni joma nie tieng' higni 50 nyaka 35 iyudo ka gin jok ma awacho ni utamaduni noringo offside oyudo ka gin offside nikech gin jok mok ohero wacho dholuo nikech gineno ni wacho dholuo en dok chien to samoro gin jok ma bende chandore gi ng'eyo ni to gin jok ila gin kitgi en mae en ng'at ma odongo to ok ong'e kite kaka oganda ni en en oganda ma nikech otemo mondo obed jaboma to bende kodok ka gik ma luo bende mitne koyudo ka en ng'at ma kata kiwinjo kit thum mowinjo odwa ni owinje thumbe maoko mang'eny to kiketo ne ohangla to wacho ni mago tang'o ma koro ikikogo itwago matiende ni wadongo e tieng' ma ok ohingo sana sana kitwa gi timbewa to en nikech wadongo e sa ma awacho ni technology odonjo koro wadwa ni wabed achiel kachiel gi technology miyo wawito kitwa machien koro jonyuol ilago gin e jonyuol ma insist ni nyithinde nyaka wach kisungu kendo kitero nyathine e skul mipuonjo gi dholuo tichwanye kabisa japuonj kadwa wacho dholuo e skul to chwanyogi kabisa to jilagi emonego koro obed ni konyore gi migawo machalo Utamaduni Day nikech koro mano biro medo puonjogi biro medo yawo wang'gi kendo miyo ging'e ni mondo wabed oganda man kanyakla nyaka wahing utamaduni marwa nyaka wabed ni wan jogo manyalo keto emphasis ne utamaduni marwa. Erokamano ahinya. Ang'e ni thuolo ni bende ang' wakaw ane thuolo mondo mi wakal ane ote moko ariyo adek kapok akawo yueyo masani.